Nikech ma osetamo governors to ka mano bende tek to ginyalo kelo yo ma jo tich sirikal te mantiere counties go idwoko gi imiyo gi kata gibedo under gimoro achiel ma neno maslahi gi chulo gi salary nikech mar governors gi to koro tamowa. Judith Omondi, Ramogi TV. Mokum jotuo mamanyo thieth osiptende ma ok mag piny owacho kinde ni mang'anyo mar nases dhi nyime pacho ka ywak ni moko kuom osiptende golo jotuo kapok ochango maber mondo mi ochiw thuolo ne jotuo mamoko makoro manyo thieth. George Juma nigi ler mathoth. Kinde maromo ndalo 5 osekalo ka ng'anyo mar nases e Kenya mangima dhi nyime ka gidwaro mondo koro piny owacho ochop dwarogi moting'o keto tim winjruok mane obedo kind nases kaachiel kod piny owacho higa 2017. E seche ma nases kawo kalo kuom tenruok margi oramo ni ok gidogi e tich nyaka dwaro margi koro chopie kod piny owacho. Jotuo mathoth ywak ni gido pek e yudo thieth e kaunti ma Migori. Goyo mos ne jopiny ni ok en dwach nas mondo wedhi e tich to dwa gombo mondo wambe wabedi nikech magi gin joge ma wedewa, magi joge ma jonyuolwa, magi joge ma nyithindwa, ok dwa her ka gihinyore. To gimoro kineno katimore kama to nyiso ni nitiere jatij sirikal moro manindo e tich. E kinde nonro marwa ne wayango ni moko kuom jotuo dhi manyo thieth e osiptendego mago mag piny owacho ka moko kuom osiptendegi be nyaka sani kod jopiny ywak nok chiw thieth ne gin e yono makare. Moko kuom osiptendegi moko mago mag piny koro ketie nyong'ong kod jotuo ni koro golo moko kuom jotuo ka koro pok ochango malong'o mondo chiw thuolo ni jotuo moko ma bende koro manyo thieth. Apparent, I was feeling that the days he has taken was not enough for a patient to be discharged. But they insisted that the hospital is full. Said that if you are now refusing, we'll take you to the store. That is what I also saw with my eyes, that they wanted even to take people to the store because if they could not go home. Samuel Odhombo Migore, menachiel kuom jodak e kaunti ma Migori wacho ni wuode ne ogol mondo koro dhi dala ka wuok e achiel kuom osiptendego moko mago mag piny owacho e kaunti ma Migori. Ka en wuon to ne oneno ni wuode ne pok ochango malong'o kendo onego dhi nyime kod yudo thieth. An koro ka gole tagole ni mondo adhi ane ka nitiere lokruok matin, but kotama to have to look mondo achak adhi mondo adhi acham katero osiptal machielo mondo thiedhe kama nyalo yude better treatment moloyo kaka koro asebedo kaneno ka ok awinj maber kaka janyuol. Moko kuom jotuo bende ywak ni nengo thieth ni malo e moko kuom osiptendego moko mago mag piny owacho ka bende okumbe mar thieth be moko kuom osiptendegi koro kawo. Gitemo mondo gidhi e osiptende ma koro nyalo bet ni ginyalo tiyo gi SHA. Tiyudo ka koro private bende pesa gi koro ni malo kabisa. Jagoro mar ruok mar nases e kaunti ma Migori Ezekiel Mbira wani ne diere ni jotuo yudo pek e yudo thieth nyaka ne nases koro chak ng'anyo e piny Kenya mangima ka deber ka piny owacho koro winjo dwaro mar nases. Kasto wan gi winjruok moro manwa bede higa 2017 mwadendo gi dho ngere ni return to work formula. Gini en gima noting'o medruok mar osara e slip mar nas to medruok mar osara ni nyaka kawuono en gimoting'o mwadendo ni nursing service allowance kasto moro mwadendo ni uniform allowance. Kwang'iyo uchumi kaka osebedo nyaka kinde masani en ni uchumi osemedore, ngima osebedo matek, jatich winjo matek, nas winjo matek kamoro amora motiye. Mbira wan ywak mag nases ok en gima wendo ne piny owacho kowacho ni gin ywak manochakore higa 2017. Pok obedo gi winjruok makare kaluwore ni Council of Governors osebedo ka keto ohinga gi duol mamedo ji osara miluongo ni SRC, Salary Remuneration Commission, osebedo ka keto ohinga e wach mar wechegi mondo timre nade mondo bi makare ne nases. Omiyo wabodhi gi ng'anyo ni kod timre nade ka winjruok pod ok obedo to nases ok bi donjo tich. Migori County nases bobedo outside their workstations. Wany nases ok oseng'i kod wang' maber kod piny owacho kendo sa ochopo makoro nyaka koro piny owacho winj ywak margi eka gidog e tich. Higa mosebedo malachno pok nases osain gimwaluongo ni collective bargaining agreement. Ma en wach mosebedo kwadayo kuom sirikal kuom higa mosekalo 9 nyaka sani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migawo mar thieth Eden Duale oketo koke winjruok mar siling bilion 10 kod riwruok mong'ere ni Beginnings Fund kaka okang' mar konyo jiwo ngima mine kod nyithindo matinde pacho kae. Winjruogno mar